Felix Odiwuor mabendo ng'ere kaka Jalongo ma en jaod bura malang'ata nyaka sani kori wacho ni okang' mabende duond bura mar ODM okaw mar thicho gi oko mano duond bura mar ODM en kalure ni ne giketho mano article 11 mano mar pen chike mano mar duond bura mar ODM kwa chako gi kanyo jod bura gi makosa margi hie nang'o oyiernegi mar mondo mi giti ne jo Kenya ka gitudore kod sirikal gikoso nang'o. Mokwongo gin makosa ariyo and jo isato na wach ne joma winjowa kata neno wasani ni chik mar party nitie okang' moluwo kendo chike mag party wachalo ka gima wan gi quasi judicial process. Judge kata koyudo ka ng'ato muko dukani oko bi kawo ng'ano to tweyo ni naneni kimuko duka nyaka ng'ato bed gi ng'ur nyaka ng'ur kele mbele judge koro ng'ur nokel ng'ama nokelo ng'ur ng'ama nokelo ng'ur achiel kuom ji osekelo ng'ur ni mang'eny but maparo ni ji Kenya ong'e ahinya en senator ma Migori manokelo ng'ur ni jod bura gi oketho chik mar party kano okelo ng'ur an kaka jakom mar party chik omiya thuolo mar ng'iyo ng'ur mokelni ni to be en gi lombrone ka en gi lombrone tatere gi disciplinary committee mamano na timo kai to disciplinary committee omiyo gi thuolo mondo gidhi mbele gi mondo gi ler gimomiyo kata gima ging'eyo e wach ng'urno mano otimore kendo jowagi nomi thuolo nyadiriyo nitie joma nodhi to nitie joma bende ok odhi. Esther Passaris nodhi, Paul Abuor nodhi to kod Mark Nyamita to gi Tom Ojienda negi chope nyim disciplinary committee magi gitemo siro okang' margi kata chung' margi jowa mamoko machalo Gideon Ochanda, Elisha Odhiambo, Karoli Omondi kaachiel gi Felix Odiwuor diriyo mano kuonegi ni gidhi kata ne ok gidhi to kendo barupe mane gindiko bende ne nyiso achaya ne party but kaduoko penj mani penjo to gin makosa